masani Yes. e weche mag chik ok ni gidwaro rito ratiro mar dhano gin gidwaro ga ni pend chik mar 2010 ni mondo kethi mondo wadhi kuma mondo wache chandore iga mokalo gi masani ang'o momiyo pod indhiyo ji tok chik ang'o momiyo pod irwako ji e police stations moko bedo gazetted e tok chik ang'o momiyo pod wayudo ogul mama police gi militia tiyo kamoro achiel to sirikal nitie nikech wayudo ni e 2010 en katiba maber wan ok wadwa ni pod oloke sana in fact kendo mano waywayo piny kabisa kendo wacho ni ng'ama dwaro mulo chike ko wan be wan gi gima wadwaro noloke chik kanyo. For example, anyalo wacho ni kata nitie some devolve like land is a main issue kanyo kirango weche mag law. Iyudo ni law wan gi law ting' adek kanyo wan gi mar community wan gi private land to wantie gi government land lakini kwarango ei Kenya ka land mane omi teko maloyo en private land makata community land kata government land iyudo ni private land ema to then devolution kirango CS Siaya kata title devolved functions kirango mar land the minister mar the lands department must get the land has not been devolved down there koro any government mamalo pod dwaro mako gik moko monego bed ni timo mondo bedo devolved koro wantie wan gi gik modwaro ni oloke chike kanyo lakini wawacho ni samo chopeni pod okwane ber mar loko chike mar Kenya ka nikech wan oneno ni kata mana 25% mar katiba masane ni pok sirikal masane timo mondo okelo ber mondo nere ne mondo jo Kenya ka koro jok ma wacho gi chien ni gidwaro loko chike gidhi mbele gi wacho ni chik midwaro lokni idwa loke no konjo manje mane wach ma wang'e wach moro kama bende mulo japiny ayanga achiel kachiel wach mar public participation golo paro e kinde midwa kal kata idwa tim chenro